Antere go de studio kinyi makawuono bonjo Erick Okeyo karwa keto wako kinyi makawuono ka wang'iyo piny Kenya nyaka gi sani winjo be ni wabedo kod kit obila matimo tijgi yo machalo nade inya to wang'iyo ni tij obila nikech wang'iyo ga ni kata wanyalo wacho ni slogan margi en utumishi kwa wote matinde no winjo be ni gitimo tijgi ne jo Kenya duto ma ok gidewo oganda dhot ma ng'ato wuoke ok gidewo ni mato en ng'ama chalo nade to maduong' mogik en chiwo arita ne jo Kenya duto winjo be ni gitimo tijgi yo machalo nade to kwang'iyo kaka wasebedo trend mosebedo gode pacho kae adira gisebedo yo ng'ala manyime rito ratiro mag jogo magimako manitiere jela kacha kata jogo magichiwo ne gi arita e gwenge mopogore opogore. Erokamano Joyce, ayie gi nyawadwa Agoro ni tij obila en neno ni chik molose bunge olu kare. Mano namba achiel. Mar ariyo en rito dhano to gi mwandune ya Kenya iluongo ni protection of life and property. Mane tij police makadino to gi enforcement of the law iwacho ni luwo chik mabunge okelo cha. To mano e gima onego be ni police timo. Gima rach en ni mokwongo yiena bende nikech sani wacho jwang' ni ng'ato nyaka wache bende yiena yie adir mar achiel ni monde akow mos kuyo mara gi mos gi kwayo lamo mondo Nyasaye mondo teg family mare jaode gi nyathine matin cha gi wuongi. Bas king'iyo kata ka koro wanono wacho jwang' cha ka koro inone kako wuok to wuok rang'owa no bila no yiene jomoko manomaki mane sel ni ng'ato yanyo jatendwa ka biuru unonwa wachne ka ura 2,000 mano kalure kaka nye odadho obila miluongo ni Mukwanacha. Koro mago timbe maricho ichi neno bende obila matanganyika kane odhi omako Boniface Mwangi e hotel Serena to duogo yude mana e boda yodiani kucho ka koro ochiegni tur to ng'ama nyomaki. Koro aparo ni gima madwa kuongo kwedo en ni ng'ato komaki oter e tesend obila onego bed ni mokwongo ratiche bende ng'iyo. Ja Kisungu wacho ni presumption of innocence nikech kata king'iyo mar Ojwang' ikoni noyanyo jatend obila DIG Lagat tayanjno pok waneno an kata ane mopok anene ke gima nowacho to gima nowacho ni bonego bed ni be ineno to nowacho ang'o to be noromo monde odhi e yo manyodhi nokoromo. Koro training mobila dhiye Kiganjo en dweche 9 ni otimo drill otimo basic 2 mar law mar criminal procedure code mana matin 2 mar dweche 6 no kasto drill kasto go bunde gi wuok tok dweche 9 to gisebiro ka koro gima ging'eyo en ni ka japiny oyudo makosa to japiny itere iye. Aparo ni wachopo kama japiny ong'eyo ratiche ahinya. Koro police bonego kel pachgi ni japiny oseng'e ratiche. Achiel wacho ni kimaka to nego tok seche 24 tisetera e doho. To kisetera e doho to doho bende onego miya bond. To police tindi yudo ka ikuongi maki kokidhi kodi e doho kokikwayo doho ndalo 21 ni wadwa tieko nonro. Chik be wacho ni nonro kapok utieko to kara wetera e doho. Emomiye tesend obila kapod inyalo miye cash bail kata free bond ni dhiadhiya report ga dichiel e juma nyaka case room nyaka investigation kata nonro no room maber makao file maoro file ne jatelo mar tayo weche e court miluongo ni Director of Public Prosecutions. To wantiere gigi miluongo ni National Police Service Commission. National Police Service Commission obiro gi 2010 constitution. An independent body ma an employer mar police as it were. Problem en ni National Police Service Commission bende teko gi motegno podok gi kao kako ndik e chik mar jo Kenya. Ang'o momiyo pok gi kao teko gi motegno? Nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere kanyo. Ng'ikruok nitiere e piny owacho. Piny owacho podok dwa chiwe ruok
piny owacho pod ok dwa chiwerruok. Piny owacho bo onego chop ni gima chik osechiwo koni mondo ewe mondo dhi. Omiyo yudo kata kawuono ne nitiere katiba constitution ma Kenya ni create gimoro ni county policing authority. Koro county policing authority onego bed ni jakombe en county governor, to nego ting obila, to nego ting ja-AP, ji tema jo arita mag serikal mane county. Chik ne dwaro ni ne gidhi bedo e bwo county governor. Lakini President Kenyatta kapok nowuok to nodhi delegate tije gi executive order to create gimiluongo ni County Security and Intelligence Committees ma jakombe en county commissioner. Ok en county governor, en county commissioner. County commissioner en jatich mar executive makao chik ne ir executive, ir president, minister mar arita, PS mar arita. Koro yudo ka gine makoro giduogo, gine in charge gine piny. Koro governor ok okawo kare. Koro kiduogo kata National Police Service Commission en gi jakombe, en gi members moriwo retired police, to as to Inspector General mar Police ben member ma National Police Service Commission. Gi jolupne ariyo, Masengeli Lagat to gi jatend okwach kich miluongo ni Mohamed Amin. Koro kata ka korego ombulu tidhi yudo ko obila ng'eny moloyo jomoko obila ei commission ka. Iwinja nekech commissions timo ging'ado dwachgi kata resolutions maggi either kuom winjruok kata kuom goyo ombulu ei giwegi. Koro king'iyo National Police Service Commission kogo ombulu to gime IG dwaro gi jolupnegi gidhi yudo ombulu ariyo moa kocha, nikech kocha nitie commissioners ariyo ma gin bende gin obila ma retired. So kane ber to nego bed ni ing'iyo ni National Police Service Commission ni ang'o ma gilak, nikech iyudo ka waseneno ka bende gibedo gi pogruok gogai mar obila monego bed ni jatijgi. Jatich ok pogrega gi wuon tich e lela. Ogai mar police kineno to en operate ka gima en commission to commission ego. Kanye ma tabu wuoke. Emomiyo ineno jo Kenya kata sani pod nigi to e nonro mar wach ni, nikech itime gang'owa gi duol miluongo ni IPOA. Kanye IG of the Central Police Station ni neno kodhi gi jolupne ariyo Masengeli kod Lagat kod Onyango nochung' Karamin, Onyango en jalup Amin. To jatelo mar jakom mar duol mar IPOA bene ni kanyo. Mano ne rach. Nokonego gi share podium nekech ene mo investigate jogi. Nonego beni eno dhi yore, jogi dhi yore. Koro mano ineno ko wacho ga ni nitiere kako bila bende